Odong mana seche machuo kende to nyasi mar skuku chakore ayanga kabende jo Kenya mathoth ywak ni gionge kod nyalo mar bago nyasi mar skuku kaluwore koda pek mar ngima. Bende gi thuolo ni pod ikwayo jogo duto matiyo koda peini mondo bed motang' kaluwore ni masiche mag apaya medore e kinde ni mag nyasi mar skuku mathoth oganda wuok kuonde machielo kata kuonde mamoko ka gidhi kuonde mamoko. Yakora mogiwa rangane moko mweche mawamiyo pek. Nonro mar Infotrack oyango ni kwan matin kende mag jo Kenya ema chano dhialo nyasi mar skuku ka jomodong' ywago pek mar ngima. Gisa mwawuoyeni ki wuotho e ward ka ibo yudo ka nyithindo mine monyuolo nyithindo adek gin mine ariyo. Mine monyuolo nyithindo ariyo miluongo ni rude gin mine sama wawuoyeni gin mine 5. Morgi ilokwa kod thieth maduong' ma Homa Bay tok mine moyo 4 go rude seche machuok motelo ne nyasi mar skuku. An gima nene Ford ni okonyowa kaka wan jomorem malwetwa tin. Koro sama okonyowa ni to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa nodhi ahinya. Bura mar Ford e dho wedhe ma Homa Bay oyawo thuolo mar ohala mar mako nyapos ma itiyo godo e lupo kendo miyo ji yuto mabop. Kaka pile yudwa enamba mar ote machuok maneri adeka auchiel nono kao kamano bende yudwa mbui duto mag oganda at Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako eni ji 10 oyang'ni owito ngimagi masira mar apaya manotimore otieno manyoro e kar timo ohala ma Muhonje e apaya ma Eldoret kochomo Webuye ka ji mamoko 7 dhi mbele gi yudo thieth. Matimore kinde maduol marango wuodhe mag apaya NTSA oyango ni e kaunti 13 mapacho ka ji 25 nyo wito ngimagi ya peini odiochieng' manyoro kendo koriwo jowuoth gi jotielo, jopiko kod jogo matiyo gi nyamburko. Lydia Okeyo nigi ler. Masiche mag apaya medo kelo midhiero e kinde ni mag nyasi mar skuku ka oganda wito ngimagi to moko bende dong' kod hinyruok. Otieno ma piny orugodo kawuono masira mar apaya ne olal gi ngima ji 10 bang' ka nyamburko mating'o jowuoth ne otuomo lori mating'o mbolea mane ochungi e bandara e kinde mane nyamburko mating'o jowuoth no ne temo mondo mi okadh nyamburko mamoko. Sisi wenye tulikuwa mbele nyuma tulisikia tu gari tu mbele tu. Hiyo ndio ilisema sasa sisi tukakufa. Hakika kweli sisi wenye tulikuwa nyuma mimi niligongwa kichwa na mguu, lakini nashukuru Mungu. Asa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na uko. Kuna gari ya mbolea ilikuwa imesimama hapa juzi. Ambapo hii gari Nissan ilikuwa inatoka huko juu na ikagonga nyuma ya hiyo trailer. Ingawaja kulingana na wenye walikuwa ndani, huyo msichana amekuwa kwangu akasema huyo driver alikuwa amelewa. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikuwa hapa kitu saa 5 juzi mjana. Na wakao wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Masirano manotimore kati mohala ma Muhonje kar ching'o bura malugari e apaya ma Eldoret kadhi Webuye ne oyo ji amoko 7 gi hinyruok kanyaka sani gidhi mbele gi thieth. Watu wenye walikuwa mbele 2 na driver I think walikufa. Alafu hii kiti ya kufuata pia hiyo watu walikufa hapo. Alafu hii next wenye alikuwa huku ndo mwenye alitolewa I think akiwa hali mahututi. Alafu na mwingine alikuwa huku hivi. Alafu sisi wa mwisho I think tulikuwa na mzee mmoja hivi. Huyo mzee ndo sasa sisi benye hii gari ilianguka akaanguka chini. Sasa benye alianguka chini I think sisi tulikuwa na mpitako tukipita kwa dirisha. Ilibidi sasa wakumsaidia apitie puti. Alipitishiwa na huko. Ndo sasa akapelekwa hospitali. Sisi tunatoka huko juu napata watu hapo. Kuna mashingo bwana. Hapa. Watu wote wameenda. Kuna wenye walipona kwa mama kiasi na watoto 2 hivi. Lakini hao wengine wanaume walikuwa sijui wanaume 6 na mwanamke mmoja. Sasa wakufa. Moko kuom jopiny no tiyo gi thuolo no mane giyudo mar yako mbolea mane nie lorino to kuom hai marach kaluwore gi larruok kod nyonruok mane nie kar masirano kilaro mbolea joriemb boda moko 2 ma bende noriko lero ne oyudo hinyruok ma owito ngimagi.
matimore kinde ma jomamoko ariyo bende nowito ngimagi e masira mar apaya manotimore apaya ma Sacha ang'wan e kaunti ma Nakuru. Duol marango weche mag apaya NTSA ogolo ripot manyiso ni kauntis maromo 12 e pacho ka masiche mag apaya oselalia gi ngima ji maromo 25 odiochieng' manyoro komedi 12 mowito ngimagi kawuono. Kauntis gi oting'o Kakamega, Bungoma, Nakuru, Nyeri, Siaya, Kiambu, Nairobi, Machakos, Narok, Kisii, Turkana kod Uasin Gishu. National Transport Safety Authority NTSA imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kusuilika. Jogo manyowito ngimagi nyaka kawuono riwo jowuoth mitiyo gi nyamburko maromo 20, jowuoth gi tielo 8, joriemb apiko 5, jogo mating'o apiko kod ndigni 3 kod derepe 2. Mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. NTSA yango ne giseketo kenge makedo gi medruok mag masiche mag apaya ka kuom thuolo mandalo 4 mokadho. Ji 1,702 oseketho chike mag apaya machalo kaka riembo e ng'we arititi, ting'o jowuoth modhuro mokadho, riembo ma onge lesen kod otese mag okumba, kanyakla kod riembo nyamburko ma oti mandalogi oserumo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ripota mar riwruok mar Infotrack mong'ere kod timo nonro oyango ni 55% mar jo Kenya ok dhi bago nyasi mar skuku ka 45% kende ema oikore ne nyasi no. Kaluwore kod Infotrack, chal ma kama jo Kenya wacho ni ikelo kod pek mar ngima ka 45% mar jogo madhi bago nyasi wacho ni gidhi riwore kod anyuola maggi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler e wi ripot mar Infotrack. E gwenge mopogore opogore e piny Kenya, oganda dhi nyime kotimo ikruok ne nyasi mar sikuku mar higa mar 2025 kod yawo higa manyien mar 2026. Chal ma kata kamano ok en chal mar wach ne oganda duto kaluwore kod lipot mar Infotrack. Kaluwore kod nonro margi, Infotrack yango ni 55% mar jo Kenya ok dhi bago nyasi mar sikuku ka 45% kende emoketo ikruok ne nyasi, chal ma onyiso dok chien kod 5% kopim kod higa mokalo. Ma 60% nolero ni ok gidhi bago nyasi, to 40% no bago nyasi. Kaluwore kod jopiny mawacho ni ok gidhi bago nyasi mar sikuku, gilero pek mar ochumi 78%, 16% olero ni gionge kod gombo, ka 11% wacho ni kinde no dhi yudo ka gintie tich. Jo Kenya 45% madhi bago nyasi olero ni moko kuom gigo magidhi timo e kinde nyasi mar sikuku uting'o budho kod anyuola maggi, dhi e ute lamo, timo alam, budho kod osiepe, timo limbe e kuonde timo limbe e kind chenro mamoko. E kwan jogo madhi bago nyasi kendo chamo sikuku kod anyuola margi, gwenge makadho wadh Nam Chumbi otelo kod 65%, Masawa gi 64%, Imbo kod 57%, Nairobi gi 54%, ka Nyanza ni kod 49% kende. Jo Kenya bende lipot yango ni pod yuago pek mar ngima kod telo marach kaka moko kuom gigo mamiyo piny Kenya ochomo kamarach. Nok mar tije, midhiero e sekta mar somo bende gin moko kuom gik ma jo Kenya dwaro mondo sirikal oketie maino higa manyien ka nyakonchiel, to oganda opoyo dongruok e bero apeyni, ulalo kod dongruok e sirikan kor gwenge. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Majagni 16 kod mine moko 3 gin moko kuom mine ma onyuolo nyithindo 3 dichiel e kar thieth ma Homa Bay ka ikwano mana seche to nyasi mar Christmas chakore. Kamano bende mine 5 mamoko to onyuolo nyithindo marude kendo gidhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay. Nas mochung'ne kar nyuol mar mine e osuptandno, Linda Tindi, wacho ni nyithindo marude go dhi nyime gi yudo thieth kendo ngimagi kod jonyuol gini maber. Fanya tutu bila
Wayudo ni nitiere mine monyuolo nyithindo moya achiel ichgi. Koro iyudo ni mine onyuolo nyithindo 2, onyuolo nyithindo 3, to sama nyithindo achiel iyudo ka weight gi odok piny. Gibedo nyithindo ma ok otegno, gi nyithindo ma pod yom iluongo gi ni premature. Koro nyaka waketgi e nursery, ok ginyal yweyo maber, nyaka wakonygi gi ywe, nyaka wapidhgi, nyaka waketnegi warmth. Mine monyuolo nyithindo malo 2 ng'eny kabisa. Gi samwa wuoyeni kiwuotho e ward ka ibo yudo ka nyithindo mine monyuolo nyithindo 3 gin mine 2. Mani yudo mama achiel nigi nyithindo mine 2 go, koro gin gi nyithindo 6. Mine monyuolo nyithindo 2 miluongo ni rude gin mine sama wawuoyeni gin mine 5. To nyithindo go ngima kendo moko giyudo thieth. E weche mamoko en gedo mar apaya mar Ironi Mau Summit mane osing chakruok mare ko jatend piny William Ruto giko dwe mar 11 higani osechakore kendo igeno ni obiro rumo kochopo higa mar 2027. Apaya ni matudo Nairobi kod gwenge mag Ibo mag Kenya kod pinje mag Afrika ma Ugwe okawo maromo dola bilion 1.4. Igeno ni odhi kelo fuong'ruok mar dhungruok mar geche e apaya no kod duoko piny kwan ma ji mawito ngimagi. Ng'wech mar tieko gedo mar apaya maromo kilomita 233 bang' singo mar jatend piny William Ruto giko dwe mar 11 higani osechakore. Mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. E apaya mariwo Nairobi kod gwenge maimbo mar piny Kenya gi pinje mag Afrika ma milambo, komeko ni endara, tingni marang'iny ma opogore dhi nyime kod tich kendo tich tiyore. Kuom kinde, ng'weche yo maya Nairobi nyaka e gwenge mathoth madhi imbo mar piny Kenya osebedo kod achiedh nade ma opogore ka ok dhugruok mar geche to masira mar apaya ka sirikal singo ni gedo mar apaya ni dhi kelo fuong'ruok maduong'. This road is one of the main roads across in the Republic of Kenya, and by so doing it has a lot of motorists, it has a lot of vehicles, and we believe it will ease the movement of people and still the movement of vehicles from one place to another. Si kama hapo mbeleni ambayo ilikuwa njia moja ambayo ilikuwa na msongamano, unapata viazi zimeharibika, sukuma zimeharibika, na mayai ambayo iko Kiambu inaenda mji wa Nakuru ama mji wa Eldoret ilikuwa pia inakawia inachukua kama siku 2 juu ya msongamano wa magari. Sasa hii upanuzi wa hii barabara itafanya biashara zetu zieneze na njia ambazo inafaa. Gedo mar apaya mar Ironi Mau Summit biro chakore ondamo mokwongo yare Rironi kaka apaya mar laini 4 madhi nyaka Naivasha, kowuok Naivasha nyaka Nakuru, kama bende nitie dhugruok mar geche. Apaya no biro bedo kod laini 6 e apaya madhi kod maduogo. Koa e boma ma Nakuru nyaka Mau Summit, ndara ni biro dok nyaka e laini 4 e apaya madhi kod maduogo. From February, we'll be having 12 gangs from both concessionaires to ensure that we deliver the road by April, May 2027. A lot of work is in mobilization of equipment, the sites for the equipment, and getting the contractors on site. Yoni dhi gerie kidienje ariyo, kidieny ma okuongo kambi mar China Road kod Bridge Corporation, ka achiel kod NSSF biro kawo maromo dola milion 863. Kochakore Rironi kokalo Naivasha nyaka Gilgil, kama chielo biro mako Rironi Maimahiu nyaka Naivasha. Kidieny mar ariyo biro bedo mar kambi Shandong High Speed Road kod Bridge International. Gibiro gero laini achiel mar apaya mawuok Nakuru nyaka Mau Summit. Chenro mabiro yawo apaya ni kowuok kilomita 94 kitiyo kod maromo dola milion 678. Oriw kidienje ariyo gi te, apaya ma olosi e lony manyasani ni mariwo Nairobi kod imbo mar Kenya biro rumo kochopo higa mar 2027 koti kod maromo dola bilion 1.4. We realize that if you invest with only one, the portfolio will go beyond $1 billion. And for some of these Chinese contracts, the approvals in their own country requires, when it is beyond $1 billion, then they have to have certain levels of approval, which would have taken too long. Bang rumo mar apaya ni,
Kembe ma ogolo pesagi e gedo biro tiyo kode duoko pesagi e thuolo mar higni 28 mabiro. If the president is going to use this project to lure us as voters, we have no problem. The problem is when our leaders will come to lure us through tribal politics. Gedo mar apaya ni biro bang' jatend piny William Ruto lande ayanga e limbe mare Beijing dwe mar 4 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Dweche apar tok jatend piny William Ruto kod mosenindo Raila Odinga chweyo kogno e winjruok ma nyalo konyo e dongruok mar piny Kenya. Gwenyruok osebedo e paro e wi chung' mar duond bura mar ODM kod kaka obiro chalo ne duond bura no higa mar 2027. Jafwambo mar Efi Nyakidi otwa kod seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda kendo kelo sigana machal kama. Tarik 7 dwe mar 3 higani e kar bagoromo ma KICC, jatend piny William Ruto kod mosenindo Raila Odinga nochweyo kogno e ogirimiti moting'o okenge 10 makonyo e dongruok ma piny Kenya. Chal ma bende nokelo nyuol mar sirkal manywanda kata broad-based government. Dweche 10 bang'e osechalo nade? Duond bura mar ODM ochung' kanye moloyo to e kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. Bende duond bura no biro riwo lwedo gi duond bura machielo. Seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda chiwo pache kama. Sirikal mabiro 2027 nyaka wabede iye kaka ODM. Wabiro bana bede iye ka wabedo gi gimiluongo ni pre-election coalition or pre-election pact gi UDA gi any other party. Ka wasetimo mano, wabiro bedo gi lemo ma wapango gi sirikal mabiro. To itime mana chon. ODM nyaka chak loso kinde gi UDA e yo moro ma winjruok bede chon gima ODM dhi yudo e sirikal mabiro. Ka watimo mano chon, to wabiro ywak e chon nikech kisetiyo kidwa chako pango nitumi wang'o, mano biro bedo matek. The post one to which is jamoko nyalo gajore nyalo bedo matek. But the pre, how effective do you think ni onyalo bedo? No, the election package is the only way to go. You want to go team maduong' e ODM and mobilization kata waketu kijende wa matindo gi joma okokao kipande marokao kipande mokwongo. Mar ariyo, kaka jotelo waket centers kata waket joma ndiko ji kura odhi mondo kijende gi ondiki okaw kura. Mondo wabed gi silaha mwabro goyo go kura ni vote ji nigi kura. Koro kwa bedo effective, wamopa kura 1,500,000 mapoko kao. Wakao mondo wakony go President Ruto. Does this mean ne e yiero mokalo gieki pok wabedo gi rawere mathoth mondikore? Kini wanyisi mokwongo. Jumba ri mokalo setimo voter drive kata voter mobilization. Aichulo track maduong' maringo gi joma ndiko ji kura gi ID Kisumu County. To nabuok nitie jomoko ma higi 40 maonge kura. Ji mang'eny kabisa. Koro da party leader maro Oburu Odinga ichia person maro ODM Gladys Wanga. Ne jotelo moko be oteme gima njotimoni. Ne jogo mapingo sirkal manywanda, Ojienda wacho ni owinjore tem sergi mar mondo giriw lwedo kendo tiyo kanyakla gi ji mamoko. Sani wakel ji together. Wakel ji kanyachiel mondo wawuoth e yo achiel kwa chomo 2027. Joma ok binyalo bet gi jo broad-based biro wuok kendgi. Koro riembgi to gibedo sympathy. Koro gimitimo ni iwegi to watiyo kodgi to be okochuno ni ka in pai to koro nyaki idhi e function mora mora kipingo function ero. Koro watima na gi joma mako weche broad-based matek to watem sero joma pod chunygi tek. Ponono ni ODM oriwo lwedo kod duond bura machielo e higa 2027. Bende mano nyalo rocho chenro mag welo ne lemo mopogore opogore. Mokwongo ne wacho ni nitie zoning, ni zones mag ODM tie gi zones mag UDM iwenegi nomination. To gimabro konyo ODM, Muhammad wach ni wacho, en mana transparent nomination. Yiero
maler mikawo go ng'ama otegno. Ka wayiero ma wawe jomotegno ma kura goyo ma ok ler, to ji bro balo, ji bro dhi chung' kendgi independent. To onge gima rach ka ja independent kendo yombo nikech ne umaye kura ndalo manigo nomination kata kura ma nomination kata magiyiero. Nyaka ODM kata UDA e zones magintie tim nomination maber. Osenenore kaka kido tim mar ogai mar duond bura makolwet jogo ma olap dhogi ndong' ne lemo mopogore opogore. Chal mathothne keto jogo nyime kendo miyo giyudo loch e yiero. Paro mar Seneta Ojienda kata kamano en ni teko maluto mbulu nyaka duok ne jopiny. Yo kende minya gergo ODM obed motegno en ni kik ting' lwet ng'ata ng'ata. Wach mating'o lwetno kik bedi. Ji odhi odebe, oyiero yo maler, ng'ama oyombo ne mi tiket mar ODM. E kaka ne UDA otimo kata mana yiero mokalo. Omiyo UDA nokawo seats mang'eny. Koro waduok ne japiny teko mondo go kura yier ng'ama odwaro, ng'ama osekonye, ng'ama osechung' kode. Kotenore kod telo mar piny, lipod kambi timo nonro mar TIFA juma mokalo nonyiso ni atamalo 83 mar oganda e gwenge ma masawa paro ni Kenya ok tama kare. Kata kamano, Seneta Ojienda neno ni jatend piny William Ruto biro yudo loch mar tayo Kenya kendo. 2027 arithmetics kigoyo maber, President Ruto bro loyo. Ok man nikech en incumbent kani en e telo. Lakini ka Ruto yudo support mar jo Mombasa, to yudo support mar jo Nyanza kata jo Luo, to baro kura mar Mount Kenya East, to yudo kura mar Rift Valley, President Ruto dhi loyo. Mano gima ng'eyo. Kura ma Mount Kenya ko yud moko. Ok onyalo weno ko ni Mount Kenya te will go no. Ne otimo impeachment mar Rigathi Gachagua, kendo mano nowito kura mang'eny. Kura nyaka yud Mount Kenya vote ni oduogi mondo yude. Ngire Tom Ojienda olap dhoge ndong' ne lemo mar gavana ma Kisumu. Lemo ma bende ji 5 mamoko osenyise siso margi. Kaluwore ni gisani omako kom seneta mar kaunti ma Kisumu. Oneno ni ng'ute romo jok matelo ne kom gavana ma kaunti no. Kidwa bedo jatelo maber, bedo jatelo mawinjo wach, mawinjo gima japiny dwaro. Japiny ma ja Kisumu wacho ni gidwaro ni gibed giduol e weche gi. So jatelo maber en jatelo mayawo ite mokwongo. Mong'e ni weche mag ohala ma Kibuye onego losi. Chiro nchumukore juma mokalo. Kech nok olosi maber ahinya. Nyaka ipang mi los chiro e yo manyalo improve ohala. To county kucho be iketo pesa e framework manyalo miyo mine ma jo ohala kata jo ndasweka nyalo yudo pesa nyami in a revolving fund. So an ka oyiera Kisumu, my approach or gima boluwa ni en yo mamiyo japiny teko e weche mag telo mag Kisumu County. Efinye Kidi, Ramogi TV. Wadhi kadho wadnam chumbi kama riwruok mar Luo United Mombasa koni en geno mar gini higa manyien mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok opogore kod higa ni mar 2025 magi koni ne odwa bedo kod midhieche mathoth. Magi ne giwacho nyasi mar loro higa mane gibaga gweng' ma Mtongwe kar chung od bura Malikoni Mombasa kuma ne gikoni lek margi en medo biro kanyakla mar goyo kange weche mag telo kod dongruok mar oganda. Jafwambo marwa mawuok Mombasa Joja Oko ni kod ler. Ne en mor miel chiemo kod math nyasi mar loro higa mane obagi e gweng' ma Mtongwe e Likoni kod riwruok mar Luo United Mombasa Nam Chumbi. Kado mopoto mar chiemb nyaluo kod thumbe manyasani ne okelo buonjo ne oganda mane oyuoro kaachiel kod welo mane ogwel. E nyasino, jokanyo ne ojiwo mondo miyo nen mariek e sechegi ma ogendni mopogore osechako timo ikruok ne yiero mabiro mondo mi ka kinde no ochopo to bedo gi e achiel okelnegi ber to chutho mageto kelo dongruok. Mtongwe, nekech interest mani. Wano wamiyie this time round. Mtongwe wamakre uru. Wan bende ka nominated go wadwara. Wan bende officers mag MPs gi governors go. Yo Mtongwe wadwara. Nye
Development Fund ma MCA dibedo ga location mare kaka mbunge uyie mondo wedi kidwaro loso barabara to kamati moro matin ni uluongo to uwacho ni wadhi loso barabara uyudo koso kujo dalawa udwani kendo 2027 wago kure likonyi katwa donge lwetwa Kotel negi kod jakom Faisal Okech Abdalla, jokanyo ne okoni kata obedo ni higa mar 2025 ni ne obedo kod midhieche, biro margi kanyakla kendo bago nyasi wang' achiel en mano mar kweyo pek kod midhieche mosebedoe. Kawuono wan gi nyasi mar loro higa, nikech wang'eyo maber ni bang' ka ji osebedo ka wuoth mang'eny, onego bed ni ji biro achiel, ji logo kanyakla, nikech logo ni kelo hera, kendo logo ni miyo ji nigi chuny mar konyo ng'ato. Koro kawuono wan kaka Luo United waloro higa kendo wabed ka wabedo ni wabiro walogo mondo wami ji thuolo mondo joma dwa dhi dala dhi chamo skuku dala odhi dala kendo chop mapema. Kaka unyalo neno, wan gi gweno, wan gi ring'o, wan gi alode, nikech alode be nyaka waket kanyo nikech health marwa, kendo wantiere gi ngolo ma wadwa mielo kae nyaka dier otieno, kwamor, kwasherekea dholia kaka wasebedo kwatiyo matek, ka wariwre paro kaka waduogo manyien next year mar mondo water Luo United mbele. Kata kamano, negikoni en geno margi ni higa mabiro mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok, to chutho e weche mag uchumi kaluwore gi chenro mag jotelo mopogore ma ikore ne kampen mar higa 2027. Ne bende gikawo thuolono mar jiwore gin giwegi mondo mi giland kwe e yor riwo wi ogendni duto kanyakla, kendo gimed tawo chenro mag geto siro jogo ma yutogi ni piny kendo kale midhieche mopogore. Dago mar jiwo jowadwa ni wabedu kanyakla achiel mar oganda en gima muhimu. Mtongo wad kae, onge ng'ata mong'e kuom pogo nyithindo manyiri, gigegi mag konyruok dwe ka dwe ka gineno malo. Kwa hivyo kanya chunge kendo waduogo ne Nyasaye kamano kuom ngima kendo era mosekelonwa kendo joma osekonyowa mondo wa make sure ni Luo United ochung'. Luo United biro chung' nikech wang'eyo ni wan gi lek mabeyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Mano bende lipot matero e yue mokwongo chenro en mar oimorano ka otemolo adeno ba moja wacho ni mar game gotrege aneno maler kendo imore chupona e yo makare. Elizabeth Kome wacho ni an Pamela Nyalao kan Nakuru aneni live e Facebook. Mosna Philip Kome, I wish him a Merry Christmas gi Joramogi duto. Erokamano. Papa Viko Koth wacho ni abore ridore mayom e piny mar Kisii. Kaselin Dion wacho ni neno waka entiere kuoyo kochia. Omosh mar Gifadha wacho ni winji kan tiere gwenge mag Ombei Kiliti. Erokamano ahinya Ramogi pod wantie gi weche mathoth e mesa mar weche ka weche manyien kik idhi mabor. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Yes, watch these plus many more kids' content. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en Luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Udul wotela ngomi ponja
puonjani. Sani koro wan nyasi mar mor mar Christmas. To ndalo gi monego bed ni bet machiegni kabisa gi ng'at mihero gi jaherani. To ka in gihera timeda hera to beta mopoto imeda hera to beta mopoto. Kar hera mopoto no. Samu chiemo kata umetho upar nyithind kie gi mond liete. Koro koa kuoma ano mond Diana Jibo. Ko tim nyakochia wadwa nyiso ni Merry Christmas. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo buya mar Ford ma okwako kuom dhoudhe e kaunti ma Homa Bay osebedo ka rocho chenro mag lupo kendo weyo jolupo gi lala. Kata kamano, biro mar buyano e nam Lolwe e nawe maduong' ne oganda moko ma sani gole nyapos ma itiyo godo e mako rech mbuta kendo kelo negi yuto maduong'. Ripota maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe achiel kuom dhoudhe ma Ford ogowe kendo yudo thuolo mar loso gi jo ohan nyapos kod jogo magole e buya mar Ford. Kaunti ma Homa Bay ni kod dhoudhe 143 ma chenro mag lupo osebedo ka dhi nyime kendo sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi e alwora mar nam Lolwe. Kinde ka kinde ng'ikruok e chenro mag lupo thoro bede moko kuom dhoudhe manitie kaunti ma Homa Bay kaluwore gi medruok mar buya mar Ford kata nyuongi makwako dhoudhe ma kamago kendo rocho chenro mag lupo. Kata odoko ni jolupo ma Ford okwako dhoudhe magitie to ywak, to nitie jogo ma Ford okelo negi yuto maduong' kendo gombo margi en mondo Ford omedre nam Lolwe. Dhowath mangigwe kachud bura mar Angwe en achiel kuom dhoudhe ma buya mar Ford okwako. E dhowadhni mine kod rowere opong'o ma ng'ama ok ong'eyo gima dhi e nyime to nyalo paro ni gibeto bungu ma idwa pur, to kata kamano Ford ni koro chalo burgi mar mula ma gigole nyapos kata dek ma itiyogo e nego rech mag mbuta. Milka Dhiambo en achiel kuom mine mateng'o nyapos ei Ford ka okoni buya mar Ford nokelo negi yuto maduong' en mondo medre nam Lolwe. Katedo ka tayudo ka Ford gow ka to ywaye. Kana donje Ford ni tapuonjora ywaye kaka mon wetena. Kabiro aywaye kama ta sani nyithindo dhi e skul. Ang'iewo buge tachulo fine nyithindo. An gima neno e Ford ni okonyowa kaka wan jomorem ma lwetwa tin. Koro sama okonyowa ni to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa no dhi ahinya. Ei buya mar Ford ni mamine gitiye ngima gi nitie andaki maduong' kaluwore kod le mag pi machalo repe, nyang' kaachiel kod thuonde mag pi ma bende bute bwo Ford. Kamiel kawacho ni kata doko ni buya mar Ford oting'o le maricho to ngima gi nitie lwet Nyasaye nikech mane burgi mar mula ma giyute. Ini pek to wan ge ipika nikech sami donje ng'ama miyo inyaromo gi raw, inyaromo gi nyang', inyaromo gi thuol, wanego gi e ka. Wabeda beda Nyasaye marito wa, wabeda beda jochir. Koro kantie kony minya konywa go to konywa godo, lakini gini to konyowa. Gini ondiko ji mang'eny, ondiko nyithindo manyowe skul, manotieko, mine ma tich notamo, wan ge iye ka. Buya mar Ford no thorogo kendo wuok e dhoudhe mopogore kendo mine gi wacho ni giluwo ndach Ford e dhoudhe ma yamo terogie nikech nyapus ma gigole ka giuso ne johala materogi e dhoudhe mopogore kamitiyo kodgi e nego rech mar mbuta. Ango ne biro jo Nyakach ema ne tiye nokwang'i. Anwaloko mana ohand lot, nyanya, tung kamano. Koro kane waneno ka ji kabiro to gido pesa gi agodo. To nowacho ni oke gine nigi pesa. Ema nomiyo wadonje iye. Mine girie pie seche buoro odiochieng' ka odiochieng' ka moko bende monde chakre sa 11 kogwen ka gidhi teng'o Ford mar gole nyapos. Evelyn Akoth wacho ni noweyo wande mar uso alot kendo donje tij nyapos mak mana ne oywago midhiero mag kale kamoting'o tuoche mopogore machalo tuoche makudo ich to yware ma okoni osenyo jogi mathoth. To wabire mana nikech sida kaka wanyalo timo onge, lakini tuo to en godo. Mak wanyalo yudo yo monyalo yudo go yath, mwanyalo konyore godo to wanyalo bedo maber.
yedhe mag malaria to gi en gi tuo mar ywaich. Thoth ne joma nochako tiye chon mane mondo sa 11 kogwen madonjo to wuok modeko. Thoth gi osetho. Ke tuo no ywayegi kasto loro badgi to gihinyore. Koro kony to konyowa. Gisani watemo wabiro modeko ka chieng' osegopi. To nitie joma mondo ka chieng' pok ogopi. Jomoko biro sa 10 otieno gitiyo gi taya e wigi. Bende moko kuom rowere matimo tijno wacho ni giketo ngimagi andakie nam lolwe mar teng'o Ford ka gigole Nyapos nikech nok mar tije. Sekta wani aneno ka gini hinyowa konchiel be ene gi ber. Koro ber mokelonwa ni sama tich olal kamae onge tije. Wayudo kama wabiro wajote. To ka tich nitie wadhi koro ber rach ma en godo ni jowa moko be nitie machiemo ogeng'onegi kaka jolupo man gi yiedhi. Koro an gima kwa sirikal omanye tich kaka onya golo gini mondo gino wuogaso oyawnwa tije wati. Asara ywai for almost a year koro. Nikech tich koro tije ne onge kono chuna mondo mi abi mane Ford. Ayua. Nyapus ma igolo dhowedhe mopogore kaunti ni jowala tero nyaka piny libamba ma Uganda, piny Tanzania, kaunti ma Busia kaachiel kod dhowedhe mopogore ma bende oluoro nam lolwe kamitie kodgi mar nego rech mar mbuta ka jowala ware kuom jogo magole Ford e nengo manie kind Sh2 nyaka Sh5 kuom nyapus achiel. Nyapus luore gi seasons. Ka mbuta tho bech nyapus idho malo. Kaka sani nyapus Sh3. Koro wan wakawe achiel Sh3, wan wakawe gi Sh3 wadwa uso Sh3 gi Simon. Walamo mana Nyasaye ni yes gik moko to ng'enye pi kanyo. Orit mo mana jo ywecho wago. Ford bende oketi kik dhi. Oket mana yamo ma okwayo matin to duoge beach. Kata odoko ni joanda Nyapus to mor kendo tero alam mar geno mondo medre nam lolwe to jolupo to ywago reyo ni Ford otamo gi tiyo e nam. Jakom dhowedhe kaunti ma Homa Bay Edward Remo wacho ni dhowedhe moingo 37 e kaunti ma Homa Bay Ford okwako kendo chenro mag lupo ok dhi e nyime. Kinde ma okwako nam kaka sani okwako nam to iyudo ka ochungo tijewa kendo wabedo gi lal mathoth mokalo. Oringo koywayo tonde manochik kanyo kod olombe duto ma samoro nigi garama mamalo kabisa. Bende nyadi mang'eny iyudo ka oloro ne jolupe iye mamoko koko yudo yo mireso godo to moko wito kata ngimagi. Ka yore mag wuoth mag nam ma bende matimo transport mekwa mag rech mwasenegi beaches bende koro ok nyal wuok nikech water hyacinth okeng'o nam mamani bende duoko nengo mag rech chien ka yore mag transport odinore. Jalony e weche tuoche ma ojwang' kod mago moklandre mapiyo Molio Char wacho ni jogo makawo seche bura e pi ngimagi nitie andaki mar gamo tuoche machalo tuoche mag bilharzia ka ojiwo mine masani koro teng'o Nyapus e Ford mondo bed katimo limbe kinde ka kinde ute mag thieth mondo migi yedhe manyalo geng'o tuoche makamago. Most of the time nitie tuoche moko waluongo ga neglected tropical diseases. Koro neglected tropical diseases mantie e pi chalo gimoro waluongo ni schistosomiasis ma en bilharzia. Nitie moro iluongo ni elephantiasis. Koro gima nyalo kwayo ne jowa not only in Homa Bay but all over Kenya, especially in areas where we have lake water bodies, and manani seek early medical treatment. Kineno kamano, seek early medical treatment. Wayudo ga ni jogi ok biga hospital chon. Gibiro ga ka gisebedo gi complications mang'eny. Kinde ka kinde gimane kod ber mare rach mare nyaka bedie. Jolupo e dhowedhe mopogore kaunti ma Homa Bay kande osebedo kagolo ywak margi ni buya mar Ford kata nyuongi tamo gi lupo e dhowedhe mopogore kaunti niendi ma Homa Bay. Kata doko ni jolupo to ywak ni Ford niendi tamo gi chenro mag lupo to ganda mathoth mokalo sani mor kendo go mano tenga nikech giwacho ni biro mar Ford nam lolwe miyo gi yuto mokalo. Kata doko ni gin kod midhiero mopogore giwacho ni en ohala mok nyalo weyo kaluwore kod yuto mapek magiyude. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya Alia Beach kawadhi nyime ni jomong'ol mawuok e ward ma Kachieng e sub county ma Nyatike ywak ni piny owacho kod kata josiasa mane giyiero jwang'ogi ka giywago pek mar ngima ma gikaloe. Ne giwuoyo e boma ma Sori e kinde mane giyudo mich mar chiemo kowuok kuom Lawi Jaoko Foundation.
Ko jalup jakoro kuma jogo mong'ole kaunti ma Migori Simon Mino mane wuoyi kinde mane gedo mich mar chiemo ka ukum Lawi Jaoko Foundation wacho ni piny wacho kaachiel jogo moyier e kaunti ma Migori osejwang'ogi. Sirikal okasemiyo jok man gi ng'ol ola nikech ka polisi onge kata chik mageng'o weche mag ola onge, ok yot mondo mi wayud ola. Wachayo jok motelonwa kendo wachako gi gavana. Onge gima wayudo kuom sirikal masani e yor somo kata bed man waywak ni nyithindwa ni piny kaka giyud somo onge to wan ok nyewa. Giwacho ni ng'enygi ok nyaka yudo gago dideko odiechieng' achiel ka nyithindgi mathoth bende yudo pek kata yudo somo. Chieng' moro adhi e osiptal moriemba ni kaonge gi sat ok thiedha. Koro an kony moro amora ma sirikal osekonyo ka ng'e nikech pondo mapondo ne mopomiyo pogi nena pod onge. Akwa ni sirikal parwa uru nikech kata mana nyithindo madhi skul wan go tuo be watuore kata ude mwadhi manyetanu kan wapango rent iwacho ni ok wanya chulo. Omiyo gin jogo ma yuto gi tin kabisa. Gin jogo ma moko kuomgi ng'amuk nen tek ahinya mar mondo mi oyud gino monyalo timo makare ka ok oyudo jogo makonye malong'o. Mano momiyo ne wabiro mondo wawach ni jogo mane ji oweyogi wan kaka group wakawgi wabed kodgi mondo mi wating'gi malo. Jalup jakom rogno ma jomong'ole kaunti ma Migori Simon Mino wanyire mar piny owacho mar kaunti ma Migori maloso chike matayo chendogo mag jogo mong'ol bende oseduoko gi chien e yorego mag dongruok. Ok wasebedo gi chik mar disability e county government nikech jotendwa wach ni adwaro ni mondo chopne moluor Ochilo Ayako ma en gavana marwa ni jok ma ong'ol mocha ok nyal cha ka chik nitie, to ka chik onge wan mana jok ma inyono seche duto ma ok owinjore otimre ka wan gi jotelo mane wagone gi ombulu. Jomong'ol gi mane wuoyo Bomasori e wuono mar Kachieng' e saw kono Manyatike kama ne gino mich mar chiemo ne onyiso morgi ka giwacho ni thothgi ne onge kod geno mar yudo chiemo ma ginyalo chamo e kinde nyasi mar Christmas. En group mane waregister kaka foundation kendo kawuono ne waneno ni mar mondo mi ber wang'iew negi e michgo matin mar mondo mi gicham gi jo utegi ka gisherekea. Kaka wan joma muofnigi wan ipando waga e udi nikech ok wanen. Omiyo kawuono nan gi kes matek gotieno dhako nokona ni ka kinyo konyal tedo ne nyithinde ki chapat to okaw nyithinde go dhigo to uneno mana kaka chalo ne yawa kana dong kenda yor nonge gima na nyalo timo. Miago ne Lawi Jaoko erokamano nikech koro gima tisni mane dwa kelonwa koke otne atimbora nade ayudo. Pok wanena nena jatelo mora mora mosebiro irwa. Tuono na ok wang'eyo ni wanyalo yudo gimoro mwanyalo konyore godo e kit ngimawa ka jomoko to winjo maber to wato nwadhi winjo matek. To wagiko ni wayudo gimoro manyalo dhi konyowa e utwa ma nyithindwa nyalo winjo mor kaka nyithi jomoko winjo mor. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mond liete moyo 160 mawuok e grup mar Omiya Mwalo Widows Women Group obedo gi mor bang' yudo skuku kuom riwruok ma ok mar piny owacho mar Walter Okello Mentorship. Kane oloso e nyasino e gweng' ma Omiya Mwalo, Walter Okello jata chenrono owacho ni tim makamano miyo mond liete thuolo mar bedo gi mor e skuku. Omedo jiwogi mondo gidag gi kwe kendo gibed gi chuny mar chiwo e skuku. Jokanyo mar grup mar mond liete ka otengi kod Lorina Tieno ogwero kamano maduong' ka giwacho ni kinde skuku moko kuomgi onge ga gima de gicham. Grup ni kane wachake kwa chandre. Thagruok emomiyo nwachake. Koro kwanyalo yudo sir kaka jatelo biro sirowa kaka wuono ni. Wamor kendo warwako. Adong kenda aonge kata nyathi, aonge kata ng'ama miya gimoro, tadong kenda tapo nono ka Nyasaye oloso ni sirikal konyowa mond liete. Mapok anwang'o gik madok anwang'o. Anwang'o sikar, anwang'o ngano, anwang'o majan. Sama kama nitie jok moko ma piny ochamoga e sa Christmas kamae maonge ga kony ma giyudo. Tie sechegi Walter timonwa ng'uono mokelonwa Christmas. Wawinjo ka wamor wapong' gi ilo. Wan wabiro ka yo moro amora mok dwar wach siasa moro amora to wabiro mana mondo washare matin ma wan go gi mine na masamoro gin kaka jok ma onge nyalo. Kora kwa jotelo duto both manie siasa, manie religion, manie church, manie business gigol mwand gi oko mondo gicham gi jopiny. Gigi bende kikana enyi tiele e ot bende ji tho weyo gi kamano. Koro kik wabed joma lwetgi odire adiya.
Nyakoromo gi kanyo wachakwa kao yweyo machielo chenro en maro imore kik idhi mabor pod waduogo gi weche mag tuke. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Nyakoromo gi wachope giko mar higa mar 2025 higano mabende osebedo mapek kotenore koda weche mopogore opogore mosetimore e ngima jomopogore opogore to ahinya kaluwore koda tho mar moluor Raila Odinga. Ka wachopo e nyasi mar skuku, akwayo ni mondo mi sama idago ngimani dichiel, pare ni ngimano ema bende ibiro dwaro odiochieng' makiny, omiyo bed motang' e chenro duto ma ichano. Kao kamana kwayo ni maber mar Christmas. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. E weche mag tuke ni tim Kenya, jotugo mar ringo ng'weye kor piny kata cross country odhi nyime gi timo ikruok margi e kaunti ma Embu motel ne piem mag pinje mangima higa manyien. Ikruok ma otere kaunti ma Embu ma kor lwasi mare chal gi kama ibiro bagie piem machal gi magi okelo kanyakla jong'wech manigi lony mar ariya. E kinde mane otimo limbe mare kama ikruok no dhi e nyime, jakom mar riwruok matayo piem mag ng'wech e pacho ka Jack Tuwei olero ni riwruok mar Athletics Kenya biro dhi nyime gi siro tukegi ka bende osiemo jong'wech mondo bed akicha gi jogo manyalo lombogi gidonji e tiyo gi yedhe majing'o del. Timno otenegi kod Captain Daniel Ebenye ma en jaloch ng'weye mag Commonwealth. And we assure you will do our best to bring the title back at home. We have 5 race categories, namely the relay. We have 6 kilometers for under 20 women, 8 kilometers for under 20 men, and for the senior women and senior men, they will do 10 kilometers. So in each category,
6 athletes will participate. For the first 4 to cross the finish line to score for the team. I hope, and I really hope, that you will all come back clean and you don't have any problem in terms of doping. Let us get out of this thing completely. Etuke mamoko ni club mar Arsenal biro rakore gi Chelsea e tielo mar nus finals etuke mag Carabao Cup